Nyakorom gajwang dakika na par tuk sangwen marukinyi kamora mintiere rwakini machiegni e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono twak mabendo odoro bedo kodo nyakarom kanyo saa 5 mar onyango kinyi makawuono nyakorom gajwang en juma mabende jopuonjre mago mantiere skunde mag primary gi mago mag secondary yawa yanga sikul etama mano mar ariyo e kinde mabende koro gichako dhi e sikul chakro dichi makawuono juma ni tulo wabiro bedo kwang'iyo chenro makamano parne tam mar ariyo mabende koro gidoke e sikul gibiro bedo ka gitieko jumbe maromo 14 emani kinde mabende iyawo sikunde nyakorom gajwanga en midhiero mabende omako kor gwenge mopogore ahinya ma ikelo kod oula ka bende gwenge mopogore mosenene gwenge magwa makaluo waneno ka jopiny ojotie e sikunde mopogore sikunde makamago bende nitiere gi achiedh nade mano mar oula emomiyo kiny makawuono na ber mar mondo mwabed gi thor wach makama ponono nitiere gi ote mora yoronwa lai magwa magote machoka rede ka uchiel no kiny makawuono waloso ahinya kotenre kod oula kod yepo mar sikunde kok manyakorom gajwanga pokanyisi welo man wantiere godo ada mar mondo mine sigana mabende nyawadwa James Okoth notimo e county ma Kisumu ahinya nyaka luore kod midhiero mabende okwako sikunde kinde mabende ichako yawo sikul odiochienga makawuono ma e chal mar skund primar Maumbaka mayudore nyando e county ma Kisumu en chieng' Jumapil ng'ama kia nyalo galo ni oganda chokore ni chieng' odira gin oganda manobuoro kendo yudo kar jot modundo bang' midhiero mar oula darogi e mieregi klase opong'i gi genindo ka nafas modong' to oting'o mwandu mane oresi e oula koro gi e sani ma koro e kar dak mar anyuola ma kwan gi hao 200 chal mar dak ok ber kata kamano midhiero makoro ng'ong'onegi wang' en mano mar yepo mar skunde kiny wuok tich gima lich moloyo ni pio dara watema kampo mano mbaka ka maot mache no mewatin kendo joingo koka kiny yawo sikul wadhi bedo kanye wasebedo gi shida kabisa ei kamp ka ji ng'eny kabisa classes opong' kaka wanyalo konyore to tuoche be ng'eny ma ji nyalo yudo wasechandore kabisa e iye ka kech ute wagore piny kaka wanyalo konyore onge dang'ni mar paro koro chalo mosechako muomo moko kuomgi kaluwore ni thothgi gin jonyuol ma bende nyaka bed gi ikruok makare ne yepo mar sikunde onge kama wanyalo dok mondo wadagie kod nyithindo nikech udi otimo chuodho to kiny sikul bende yawo koro onge kaka waparo sani kuma wanyalo dhiye jo-Red Cross nobiro manowacho ni kelonwa hema nyaka sani pok ok gisekelonwa koro wan kod parruok ahinya kaka kiny dwa tim kata kaka wabiro timo godhiambo masani kar jot moyangi ma piny owacho nogero kaluwore gi midhiero ma kinde ka kinde e alwora no bende kwano muomo midhiero makama bende chalo gi mano mochomo oganda manyocha ojot e skund primar ma Uhembo mayudore kar od bura ma Alego Usonga e county ma Siaya Giesani pod wakia kuma nyalo dhie kanwa pango mondo wadhie kanisa padri otamenda kwa dhie kanisa hospital bende nwa pango mondo wadhi kuro pokwa kwayo kony kono mondo mi jogo okonywa giesani odhiambo sani wakia kuma nyalo dhie gi nyithindo bende kaka wadwa nindie gi nyithindo pod wakia gikwayo kony mar hema chiemo e kind mamoko kiny wayawo skul kendo jogi kuneno gi klase gi opong' kochakore klas 1 nyaka from ECD nyaka klas 8 opong' full gi dhano to kiny wayawo skul wakwa sirikal kod Red Cross mondo kiny okel tent mondo jogo yude kamoro manyalo bede ka skul to dhi mbele nikech ok wanyal rito skul ni nyaka chieng' pi dogi wakwayo kony na sirikal kado konywa to mondo okonywa wayud maelekeo gima kendo dwa timie gima kiny mondo mi wachak ngima wa kendo kaka ne wan ga chon kwayo makama biro odiechieng' achiel kende bang' jatend migao mar weche tudruok chwalo chenro mar pogo chiemb kony kuonde manyocha oganda gi jotie kendo chiwo singo mar gero koru Soin Dam koro sirikal mar Ruto ni
biro hakikisha ni waketo pesa mondo koro soindamcha odhi mbele. En seche manok kende to jopuonjre yuoro e skundegi. Geno nitie ni piny owacho kokalo migawo mar somo oseiko chenro makare mar kedo gi ng'ikruok mar chenro mar somo ka oganda gi bende biro yudo kuonde jot mamoko. James Okoth, Ramogi TV. Nyakoro mgajwang' mane chal mar wach mabende nitiere skunde mopogore opogore chutho e kaunti ma Kisumu kanyakla kod kaunti ma Siaya ineno kanyo kilese opong'a gi jonyuol mantiere gi nyithindo kindegi mabende koro sikunde chako yawo odiochieng' ma kawuono kony biro wuok kanye. Okinyi ma kawuono nyakoro mgajwang' kisomonwa pachi mana kana sinyisi oronwa oto biro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi chenro ma kama. Studio e kaunti maro ma Kisumu mantiere gi welo Nairobi ka bende antiere gi welo mabende odoro twak gode kinde thuolo mar saa 1 mabiro. Studio maro e kaunti ma Nairobi antiere ka gi Maxwell Magawi mabende nokile bende njalonye weche mag somo kowuok mane group mung'ere kaka Elimu Bora. Maxwell rakini machiegni mos jopiny. Adokero kamano. Nikora mgajwang' amoso ni oyawre. Ageni Nyasaye oritou kendo chako juma maber. Ero kama na inya kopogre gi maswenya kwa mgajwang' bure Nairobi ka biradi bedo gi Jairus Owine kinde thuolo manok. Jairus en jalonye weche mag masira ma apoya kata kiero gi dhongere emergency. Kopogre gi Jairus studio maro e kaunti ma Kisumu antiere gi nyadendi kanyo mongere kaka Olivia Akoth mabende en jalony e weche mago mag somo. Olivia kinyalo mna winja kaunti ma Kisumu ochio nade to bende da winj pachi ahinya nyaka luore kod sigana mabende waneno kanyo mabende nyawadwa James Okoth nochiwonwa odiochieng' manyoro. Erokamano amoso nyikwa Jaramogi ni oyawre uru. Kisumu ka wachio maber kaka waseneno Oula opong' to rescue centers ma ntie county ma watiyo go en mana skunde mabe yepo kawuono kata kiny. Koro agombo ni monda wach ni an kapacha to onego county government to gi the government of Kenya obed gi migawo maber ma miyo jok ma bedo gi midhiero mar flood nyalo bedo gi kama gi jote nikech koro kaka sani school emotigo to kendo school ni idhi yaw koth be pod nitie. Ero kama na inyo Olivia wawinjo pachi makara rakini machiegni bende Jairus Owino jalonye weche mag masira mag apoya himbedi nyalo musnya kwa mgajwang' okinyi makawuono. Ero kama na inya nyalo moso nyikwara mgajwang' no yawre uru. Mosa inya ne jok ma Oula oketho gigegi kendo oketho kargi mar jot. Ero kama na inya kendo machiegni twak mana kachako kodi Maxwell ineno kanyo kara mna sigana kaka jonyuola nyithindo ojotie klese mopogore opogore to chakro doche makawuono skunde mopogore opogore bende yepo ne tama mar ariyo mana kanyalo winjo pachi ahinya nyaka luore kod chal mar wach makamano. Gi pacha tagie neno na ing'eni wach mar flooding ok en wach manyien ahinya kendo king'iyo malong'o tibiro yudo ni flooding osebedo ka timre common areas. Not only is a predictable pattern. Ma kinde ma koth chwe mang'eny tinyalo wacho kata ka flooding pok oyudore ibong'e ni flooding nyalo timre in areas kaka Kano, moko nyalo timre Kisumo, moko nyalo timre Budalangi, though Budalangi has been mitigated. Koro ing'eni ka ng'ato nyalo wacho ni masira mopoyowa. Ng'eni bende bima umako dhowa sana nikech it's a cycle. Flooding happens in very predictable areas. Nikech higa ka higa waneno mama koro ken kada mna wach mawendo koro wasenga. Okore ma sirikal, sirikal ma county, gi sirikal ma national. How far have we gone with our planning? Nikech emergency en gima otimore to ok ne utarajia. Kaka corona notimore 2020. Wanyacho ni magi mopowa, magi mapok otimorega to koro wang' watim nang'. Lakini ka Oula siko monjo ji iga ka iga Kano. Onego bedni igni gite. Wasekta keto pesa moro tenge
wasebedo gi chenro makare makata kaponi dikes ge mogero kata wagero dams or whatever kind of mitigation onego beni ma ok baka mago sani 2023 like 20 years into the flooding disaster. Or a problem of planning, and it's embarrassing that we are dealing with this. Nikech Oula makama kata mna kwangiyo kata mna gwenge mago kata mna kopogore kata mna county ma Kisumu intere ne counties kata mna Migori no neno gwenge mag Nyateke county mano ma Siaya bendo neno kantiere Oula makama county mano ma Homa Bay dibed ni koth nochwe ahinya to ikrok mane ma bende sirikande mag gwenge kanyakla kod sirikal mano mar piny owacho na nitiere godo Jera Sincha lonye weche mag masira mag apoya kinde makamagi ineno jonyuol jotie sikunde tineno kwan mag jonyuol mojotie kanyo ka bende gikwayo chiemb kony onge kuma gidhiye moko kuom gibendi winjo kanyo kacho ni ne gikwayo mar mondo mi gidhiye kanise to nitiere moko kuom kanise ma bende nodino negi mano kanyalo winjo pachi kaluwore gi jonyuol okungo mondo jonyuol mojotie sikunde gi kony biro wuok negi kanye kapok wadonjo kata mana nyithindo madhi e sikul. Erokamano ahinya en wach ma kaka jalony kendo wakili osewacho ni wache aina gi kata disaster Oula makelo koth machwe mang'eny to ywero ketho gige ji kendo ketho mwandu ahinya ok ma okang' mokalo kata odiochieng' mokwongo gini osebet katimore to ka ji oriwo lwedo wawach ni county government wan gi national government wan kata gi riwruoge mopogore kaka Red Cross kata Amref ko beno bedo savia ahinya nyaparo igni mokalo nitie moro notimore Suba kocha aparo ni en Nyandiwa mane sirikal nogolo ndege mondo bi ogol jok mane Oula ywer moumo nyaka gi lo gik monego beni kony kesani yudo ka ji dwaro chiemo jomoko dwaro net jomoko dwaro yedhe nikech koth mang'eny to gi kaka otimo kaka osechweni bende tuoche mang'eny wuok oluwore gi achiedh nade machalo kama koro county government koda national government hapa ni Kisumu na yudo kane nenda somo ta yudo kane gin gi committee moro kata nitie an official from the disaster management committee mano or en Kisumu koso Siaya sorry kaponi tika magwenyo matin odhi e ground monyiso ni nitie kaka ikruok gin go kendo gibro support kuma opogore sani dhi yaw sikunde kopogore koge rescue camps go koda kanisni bendo yie support nyithindo dang the real klese gi koda jonyuol otek matin to county government ko obedo kendo giseng'eyo kuonde mabedo affected igani kal kendo igane higa manyien kendo wachako yudo ka wan gi same problem makoro nyiso ni higa ka higa midhiero makamagi nitie timore kamano erokamano ahinya kendo Olivia kaluwore gi pachi kintiere county ma Kisumu sani kineno kata mana Oula kaka gintiere koth bende pod medo chwe mokane kata mana kobro chok sa asaya jonyuol otim nang'o ahinya kinde gi mabende wang'eni nyithindo bende ang'eni gidwaro dhi e sikul to Oula bende kelo ga chiedh nade ahinya ne nyithindo inyo kata mana ka oche bende moko muomore olalo moko bende iwinjo ka muomore kanyo e kinde makamagi in kaka jalony weche mag somo samoro in kaka janyuola paro mane ma disomo e kinde makamagi. Erokamano jonyuol iwinjo ka kwayo tent ni gidwa ni mondo konygi gi tent ma ginyalo bede oko to ka wang'iyo chenro mar ngima dhano kata ngima oganda kwa miyo gi tent to aneno nyithindo matindo tho manoko be dhi affect gi koro tent ni ena gimoro ma kalo kata temporary lakini onego wang'iyane matut kaka county ma Kisumu kaka jowetena ma wuoyo go osewacho ni magi ma wanyalo predict nikech ok en sudden occurrence to ang'e ni higa ka higa gini dhi timore koro wanyalo ng'iyo matut kaka county government kata kaka sirkal ni ang'o ma wanyalo timo ne oganda gi mondo ngima makiny gibed gi kama ginyalo resore to kaka sani
one of the options ma wanyalo kaw mayot en ni wamigi tent manyalo wuok kuom jok madwa konyogi kata kuom migepe mag sirkal kata kuom Kenya Red Cross ji duto te manyalo miyogi support. Mar ariyo, nyithindo sani endi dwa yepo to adiera ok ginyal bet e class to jonyuol bentie e class. Koro kanisni mantie machiegni ma Oula pok oimo nyalo bedo kaka centers ma jogi nyalo bete, kata kuonde moko ma ok tigo sani nyalo bedo kaka rescue centers. Aken Olivia kiwacho ni kuonde mok tigo do sani gin kata mana kaka kuonde mage, nikech sani kan iwinjo kata mana kaka jonyuola ma bende na ojote sikul moro e kaunti ma Kisumu kanyo gikwayo mar mondo mi omigi hema. Kopogre gi kanisni moko bende niwinjo kanyo kacho ni gikwayo kata mana jo kanise mamoko mar mondo mi gijotie, to moko kuom gitamogi. Koro hema gi gidhi ket kanye? Kuonde mamoko ko gin mage? Aparo ni hema inyalo chunge skunde go, kech skul ka skul nitie pap. To kaka nawacho, magi gin mana temporary measures. Nikech ok wanyal gero rescue center kawuono to chung' kiny. Koro temporary measure inyalo ket hema e paw skunde gi mondo classes odong mag somo. Permanent solution en ni wager rescue centers kama flooding ongega mondo ndalo mag Oula jogi nyalo dhi kuonde machalo kamago. Erokamano ahinya. Maxwell winjo kanyo pacho Olivia mar mondo mi oger permanent solutions mago kuonde mag jotie po nono ni Oula makama gibiro bedo karocho. To gimomiyo waloso kata mana Oula ni e kinde gi mabende koria e sikul. Apa ni ber mar mondo mi walose nikech nyaka sani kineno jonyuol nitiere kilese. Dong gineno kata mana gin gi jiko, gin gi mondo gi mopogore pogore mabende na gireso e kinde mabende Oula na nitiere. Nyaka koro ng'i sirkande mag gwenge mag county governments piny owacho ginyalo timango. In kaluore gi Maxwell jalonyoche mag somo, ineno nade ang'o ma lasting solution nyalo bedo kanya? Nikech higa ka higa ineno ka kuonde jot itero mane sikunde sani tam mar ariyo yawo, nyithindo dwaro dhi e kilese makamago bende ineno ka jonyuolo jote samoro nyaka nyithindo nogono manego bende dhi e sikunde makamago. Kizungu luongo gimoro ni land reclamation. Ok gin lope te ma dhano dake ka gin e yo ma dier gibedi. Sana ibro yudo ka in gi lo kumoro to en lo ma either en otimo gode kata ma ka koth ochwe to bedo go Oula. But at the end of the day, wach mar Oula ni is not a new phenomenon in the global arena. Kendo nitie pinje moko ma basically gin pinje manoyudore ka gin machiegni gi nam kabisa. Kendo weche mag waves have been a very long time problem. To long term solution kata ko wacho ni wadegero rescue centers. Rescue centers wadegero puoth nga. To how many are we planning to rescue? Nikech gima timore sani, land is becoming a very scarce resource. To mana matin magin godo no nyaka many mana kaka gitiyogo. Koro apani a permanent solution will be for this will be to both levels of government. Because kata sani your county level of government and the national level of government pod giyuare weche mag funding. Koro konya de county government as such when they don't have the resource capacity mar gero the necessary dikes kata gi bug lo pego ntie kaka geologist or kata jok molonye weche mag lo onge kaka loso. Koro konya bedo mana gi deliberate budgetary allocation no ma to wada deal gi mitigating floods and related disasters. To gini enna gi miloso losa ma kinde ma chieng' reny ma piny oto maburudum chande kiloso gigi. You just plan based on past experiences to loso losa maber maka kinde ma koth chwe to kata wacho Oula no jiwinjo maka gono winja Oula nikech en something ma budalangi
was very notorious for flooding. Isani kata mbaka mar Budalangi ni Oula you kata all that. Koro onge. So even closer home, we have success stories. Kora pani, based on Budalangi experience, you can carry this to other areas, Kaka Kisumo, Migori, Nyatike, and stuff. That will be the only permanent solution. You don't have to keep moving people every year in, year out to rescue centers. So basically, you're interfering with their normal lives. Because temi move gi, tamang so nigi move nyaka gi nyithindo. To nyithindo masije mo ki move gi, semo ko school mai tok dala gi kanyo. So it means you're interrupting the entire lifestyle of our people. Koro, to me, a permanent solution, we have to build dikes or come up with a land reclamation formula that brings on board the relevant experts. Aparo ni mano paro maliu makaka jolonye neno wa jok manie counties mopogoro bed mago mag piny wacho nikech sani to koro en gima ose Oula nitiere yo kaka onyalo kedo gi Oula Jairus injalo nyoche mag masira mag apoya kuom ranyisi sani kineno kora mna sikunde mopogoro neno ka sikul opong' gi pi to kopong' gi pi wach makamano kelo ga nyaka midhiero kineno bridges mag ulalo bed neno ka bridges moko bende onyumore iye aora moko bende opong' ma pi bende muomo kinde makamage nyithindo dhige sikul tang'eni etam mar ariyo ni bende ka gichako dhi sikul chakre odiochieng' ma kawuono koth pod medo chwe kaka adani somne paro janyuol samoro nyathi maneno ma samoro pok odhi sikul gi sani nikech yepo tang'eni giyepo jumani nyaka giko mar jumani ka gidhi sikul sani giritre yo machalo nade nikech chope bende iwinjoga e kinde makamagi bende masira mag chope nyathi odhi e choto lutore iye nyathi pi oywero ere kaka ginyalo bedo akicha. Erokamano ahinya. Mokwongo gima bende nanyalo medo wacho en ni kata skunde gi ma bende wawacho nitie jalony bende mawacho ni oger kuonde mag rescue center e pewe ma samoro skunde tiyo godo kaka skunde ka skunde yudo ka kuonde gi bende chuno ni jonyuol kaka namba gi ng'eny no gibiro duogo tiyo gi gik machalo kaka chope bende school to kabo bende wanyalo yude nitie jok manyalo volunteer wan gi jowa manyalo bende kik wang'wony ahinya gigewa wanyalo wuok oko ka gi chunyi odonjo ni mondo ikony kama inyalo yudo apani nitie numbers ma be samoro dhi round makonyo areas mag ang'owa ma jobed affected. Sani nyithindo ka dhi school iyudo ka kuonde gi tuoche mang'eny biro gamore pige yudo ka kuonde mang'eny kok wabedo careful iyudo ka kok watang' ahinya to kata kolera biro winjo no muoche skunde mamoko kore momiyo county government koda migawo mar thieth en no ka jatelo mochung' ne migawo mar ICT Owalo yudo ka jatelo moluor iluongo no Owalo osebedo ka pogo chiemo kendo pogo chiemo kuonde ma ginyalo gisetemo Rich County mami Homa Bay yando ne osechako dhi kata Kisumu bende osedhi kuonde mamoko nyithindo sani dwaro chiemo kech samoro kuma gichak gidoke mondo gichiem pi no Oula no ywero nyithindo dwaro samo buge gi nyathi oge kata buk mo bende odhigo mbele gi somo nikech samoro ido ka koth nogo gi moko nodong' kuonde ma ogol gie kaluwore gi masira mapek kama koro wakony joma nyalo bende wayud kaka wakony gi mondo giyud kaka somb gi dhi mbele mokwongo ni nyaka wang'e niya ok jo primary kende ma dhi e skunde gi nyaka jo secondary dhi yepo to jo secondary demands magi bende ng'eyo kaka ni malo nikech school fee gik ma ging'iewo ka gidogo samo janyuol osetemo kik depo ni wawejo nyithindo moko ma bende nigi future gi bright future ka gidhi mbele gi somo to ido ka koro kata kaka janyuol yud fee samoro ni in gi mchele mane dhi uso to pi oseywere ni in gi dhok kata gi chiaye moko matindo giwacho ni ka uso 3,000 moko 4 tako nyathina e tam maradi tam marari tudo ka mago no kethte nyisa ni janyuol ni dwa konye na ang'eni mani na chidi na den kichram na kwa neno TV pile ka pile neno ka jonyuol ywak gweno irupino ywero jamni pio ywero mwandu mopogoro pio ywero janyuol kongo mundi onge chiemo macham kaluwore ni pi bende osedare mier donge puothe bende pi ineno ka nwa ywak bende kaluwore gi oro puothe bende ji nokomo ji nopitho donge pi bende oseywero aparo ni bende ber kram na ka jonyuol bende koro tweyo kanda e kinde thuolo mabiro
Nyakor Mgajwang dake ken prade kuda bich tok sangwen marukinyi na mar mondo bako yo matine kwa waduogo okang mogik mano mar twak makama okang makamano benda biro bedo kad asomo ote mabende iore medo oroge lai magwa magote machok ariade ka uchiel no dichi makawuono onge achiel kachiel mbui mar Facebook aluore gi achiedh nade makoni kod kocha iyodowa achiel kachiel mane mbui mar Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar Ramogi TV e YouTube kikidhi mabora. Imeenda kabisa. Nimeshiriki shabiki kwa muda mrefu, lakini wakati huu Mungu amenikumbuka, nimepata 12 out of 13 prediction, na naomba watu wa Kitengela wacheze huu mchezo, ni wa ukweli kabisa. Biki Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Mache ni jahera mar chenro mar penj laktar. Mata ye chenro ni Enandruth Otieno kamora morama intiere kawa wacho ni ngima en mwandu. So you might need that big mfuko. This back to school week, you can now shop big. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving countrywide. Naivas saves you money. Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811*380# to get a Toti Jaber. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24k. Mombasa, Diani or Malindi from 14k. Nairobi staycations from 5k. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika.
Nyakoro mgajwang dakika en 40 tok sangwen marukinyi kamora mora mintiere rwakini machiegni okang marare wadhi nyime gi twak e chendo mar mbaka oromo kiny makawuono watwak otendre kod Oula kod somo e kinde mechakre odiochieng' makawuono jopuonjre mopogore opogore skunde mag primary gi sekondar yawo ayanga sikul mane tam mar 2 to oseyudore kata mana kwatimo nonro darbin marwa e kor gwenge mopogore opogore nitiere sikunde manyaka sani bende Oula oserocho bende Oula kadhi rocho somo makama okang makamano dhi bedo machal nade kinde ma bende koth chwe bende yudo ka nyithindo jopuonjre bende bedo kod tuoche mopogore opogore ma bende ikelo kod Oula kuom ranyisi nitiere tuo mano mar kachocho kata kiero gi dho ngere bilharzia tuoche mago mag nyaldiema kata mana kapok na koth ochako naneno ka mago bende norocho somo ahinya mana nyithindo dhi kaloro tam mokwongo mago duto odoro bedo kwatwak e kinde thuolo mano mar dakika 25 ma bende odongo live kacha komana kodi kintiere county ma Kisumu wang'eya ni kalenda mano mar somo bende chuok nikech tamni gidhi kinde thuolo mar jumbe 14 nyaka sani kineno ka Oula bende nitiere sikunde mopogore opogore manyiso ni dhi rocho kata mana somba nyithindo e tam makama kwachako bende nitiere nyithindo kuom ranyisi kata mana somo e skund sekondar mano mar jomanyire mamukumu ma bende nodhi e yueyo mapiyo kata mana e yo machon kapok tam norumo e kinde makamagi bende ang'e ni pod gintiere chien ahinya kaluwore gi curriculum mago duto te wadwaro bedo kwasomo e kinde thuolo masani jonyuol jopuonj gitim nang'o ahinya e kinde makoro nyithindo yawo sikul gi midhiero mopogore opogore bende sikunde bende wang'eyo janyuol samoro matero kata nyithindgi e sikunde kuom ranyisi Mukumu naneno ka jopuonjre 3 ne otho kanyakla koda japuonj achiel mano manyiso ni nyithindo 4 to bende samoro jonyuol nyalo bedo godo mar tero nyithinde sikunde makamagi ka winjo pachi erokamano adier wasebedo gi chandruok e skundewa to tuo mar nyaldiema bende nitie Kisumu ka jumbe 3 mokalo to skunde moko be nolor matende ni curriculum coverage be pod ni chien to ang'eyo maber ni skundewa jopuonj nigi experience mar hard yani syllabus ma bedo enhanced mondo bed covered piyo especially bang covid koro en mana ni jopuonj biro tiyo matek ka gimedo extra working hours mondo mi gi cover syllabus matam niendi to kanyalo wacho e skundewa mosebedo gi chandruok mar tuoche ma nyithindo osetho kata jopuonj osetho wanyalo bedo more vigilant ka watiyo gi public health officers mantie counties wa kwa bedo gi routine inspections mag chiemo kata pige ma nyithindo watiyo godo to sanitation facilities be koro nyaka jonyuol gi jopuonj mane skunde wagi ng'i maber kasto vaccination ma available onego be nyithindo o uptake mondo mi wa avert future calamities ma kuom tuoche ma affect nyithindo e sikul erokamano ahinya Olivia wawinje yo makare nyaka sani kata mana kawinjo pachi Maxwell Magawi kata mana tam ka nochako tam mokwongo nikech apani ma e higani ma tam bende noduoge wang'e bang' midhiero mar covid-19 ma bende nochako yudo kaka piny Kenya e higa mar 2020 nyaka sani kata miwa iya wang'e Oula bende nitiere ka midhiero mag nyaldiema bende nwanene e sikunde nyaka sani bende ang'e ni jonyuol moko bende nitiere gi to nikech ok en skul achiel ma bende nwanene kata mana tuo mar nyaldiema kuom ranyisi bende neneno gima notimore e skul mano mar Mukumu pachi yake ne nang'o e kuom wachni aparo ni en infrastructural problem nikech tuo mar nyaldiema jolony biro wacho ni en tuo ma gere sana kinde ma pi onge nikech pi ka onge to wabedo gi chandruok mag weche mag ler
weche mag kaka nyithindo luokore, pi mane mitiyo godo loso chiemo. Lakini kendo king'iye matut, tibiro fwenyo ni nitie kaka tuoche ma kaka nyaldiema and the likes ma wasebedo ka wadil godo in the recent past. Nyalo bedo ni and very closely knit with the problem of funding e sikunde. Nikech kwangi kata wach mar Mukumu, gima wachore ni food poisoning manotimore no, ma nyithindo yudo cholera and stuff. Wacho ni chiemo manokelo wach ni chiemo nosebedo kokan e store for a very long time. To gima nyalo mes moko management mar school kan chiemo kama en seche moko pesa tin to kung'iyo malong ng'eni udwa ni mondo nyithindo gi sustain gi the whole term. Kone ne mondo wadwa nyiew chiemo cheaply in bulk and then wakan. Alafu seche moko koro ng'eni kukane to kuonde mikano gi bende koro ok ber ahinya. And then chemicals mutiyo godo bende seche moko ok ber ahinya. And then now koro ng'eni gino kata gimoko kod mako yude gimoko kaka aflatoxin, ang'o gik mang'eny go. And then kung'iyo school bende wuon pi mantie ok nya sustain capacity mar nyithindo go. Mangiso ni tapi miti koro ida tigo loso godo chiemo ok en pi mabende ler ahinya. So naturally en chiemo ma nyithindo chamo to chandruok machal kamoko bende nyaka bede. Koro and the by and large of these actually these diseases, cholera and the relatives, these are outcomes of infrastructural problems in our schools. Ogina tuoche mawuok from nowhere. If we get our infrastructure right and monomano timre, we must make sure that the budgeting is right. Ni pesa oromo maga riembo chenro mopogore Ang'eni mano be eto mabende jonyuol nitiere godo e kinde mabende koro skunde yaw nikech ok en kamna skunde midakie boardings kende kata mana skunde mag day school ma nyathi dhiye to duogo bende janyuol nyaka bede gi to sani e kinde ma kamagi bende wang'eni achiedh nade mabende biro en nengo kata mana pek mar ngima e kinde mabende koro nyithindo dhi e sikul gitimre nade kaka jalony weche mag Oula Mapoya Jairus. Bana kinyalo somo paro ne jonyuol nyithindo kuom ranyisi mabende koro dok e sikunde mana nitiere gi achiedh nade mago mag nyaldiema kuom ranyisi kata na skul mano mar Mukumu neneno ka jopuonjre adek bende notho kanyo koro ng'eni kinde gi bende janyuol bende nigi to star mar ariyo bende samoro tek daro kata na nyathi e sikul. Erokamano ahinya. Sama midhiero ogore kuomi paro nyaka donjni mopogore. Kendo koro onego bed ni pachi bet mana kumoro achiel kata ka ponono ni geno kony kuom kata sirikal mamwal miluongo ni county government kata mamalo in bende reach out tem yua to ne jok ma inyalo gi kuom gima nyalo konyo nikech midhiero to segik ok dang waring kaka dang wakony sani en mana ni kwariwore kanyakla momiyo wacho ni jogo giwegi mabende nigi nyalo ende chuny no donjni depo kidiro ne jomoko gimoro bende okonyogi to bende gima nadwa chako medo ni nitie chiro moro luongo ni Nyangweso kae kichiko Homa Bay bende ne en gi Oula mane okrum ponono ne jok moko sedhi kata area no ibro neno en yo kidhi Homa Bay ka ibro doka dikes mano gergo no kill permanent solution mano kwawe kata budalagi nikech samoro nitie ng'at mapoko dhi budalagi makoro dikes gima nyalo konyo nikech mano bende en paro mabende unyalo kamna somo ne sirikande mag gwenge no ger kata kidhi kacha Sharon ibro yudo ka en kama sani kuonde mane pimo time pi owuoke mang'eny ma kamora momineno onge giminyalo neno ma cham kata gimora mo ma oja pinyo oketo to en mana pi lilo sani kidhi kanyo ji opidho alot ji be mane mage alode mitero kata e Homa Bay town ema chiemo jok man gi lope kanyo biro jok mane nyalo lease negi bende koro puro ki igeng'o masira machalo kama mokwongo ni miyo ja piny bende yo mayot mar nweng'o nikech ka pi ne ketho ne chiemo to sani koro yudo kanyo tinde onge pi to makata chiro bende tindo ger Nyangweso kanyo jigo ohala kanyo en kama odiochieng' en kama odich makata kidhi chieng' chiro iyudo ka kanyo nolokore
nolokore kende timbe kata nwengo economy makanyo dimbalo kaka nwagero gi nolos gini gi miluongo ni permanent solution. Mana jairat mna Moscow ngadi makoro neno ni samoro kama sirikande magwege ntiere yomnyu magintiere godo ayanya mar chwalo kenge makamago. Gini dwaro strategy maber nikech mondo bendi iger gik machalo dikes machalo makava kama duong' maromo kamacha en pesa. County government ko riwore gi government mamalo ma iluongo ni national government nyalo riwo lwedo to sani kaka dang' ma blame gi bende tek lakini ne onego beni gin gi ikruok moro magiketo kando mapono ni gik machalo kaka ma emergency ok inyal geng'o gi bende iriw lakini permanent solution tema ibinda ami example budalangi kaka jalono osewacho tiden kama ber mokongo to kwa wacho nyangweso kanyo ber makata kidhisan inyalo kata digoyo ala kata yudelo moro bende ipur kama na ina neno ka dakika bende rio record waka nek beni watieko tuwa kata kama nabiro somo moko kuom ote mabende osedonjo ote mabende ni yore lai mago machoka rede ka uchiel nono kachiel kod mbui mara mano mar YouTube bang' mano abro bedo ka winjo pachu mogik donge ka bende wageni jatend piny Kenya bende noselando dikoro omenda mar help nyakwar Mgajwang ok japuonjre ka japuonjre bro bede kimi bro bede mana kimiyo jopuonjre mabende nitiere koda chan koka mano wasema ni moko kuom ote mabende sibedo kioro ibro bedo kikonya samoge kanyo neno kanyo ka janeno marwa wacho ni school mano mar Cherwa Agoro Nyakach bende Oula oyuero koro nyakwar Mgajwang skunde mabende Oula bende oyuero ibro bedo kisemonwa paro mar mondo mi jofambo magwa obyo ka utipo makamago Oindi iwacho ni ma en ranyisi mar yom mar sirkal mamalo kod magwa mag counties weche Oula ne ok ochakore sani en gima osebedo chakre Nyasaye nochwe piny Dongere wacho ni excuses are nails used to build houses of failure Sharon ok owinjore kata twak machal kamano wabed gode mesa odiochieng' makawuono erokamano nyakuom ote mari kopogre gi Oindi wane ote machielo Ephraim Ochieng' wacho ni Sharon Jokenya ok serious wacho Oula en gima chando ji pile kinde koth ok wanyal yudo permanent solution mano penjo mabendi penjo iwacho ni engineers bende thoth e Kenya ka erokamano ahinya mano be penjo mapenjore nikech pile ka pile Oula nitiere Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni sani wan kod county governments nyaka koro gitime something eka other organizations nyalo donjo mano pach joneno magwa kanyo Isanjili Lusava wacho ni irango wakintiere dala ma Kilifi County gima nyalo wacho ni jogo duto te madake e buti yapi mapa ni temo wacho yaw mopogre bondo obuodha kata odar mano en paro mabendi chiwo kanye kinde makamaga pani maote mogik mabenda biro bedo kakao mano mar Tony Okelo wacho ni Sharon this issue of Oula kata flood needs a long-term solution but our government has been very sluggish towards this pandemic sani koro is high time mondo serikal otiek midhiero gi mondo joge wa obed kod kwe magin paro mpogre mabende joreno mago osebedo ka oro thoth gi kada mnakineno kanyo giseyo piny owacho mago mag sirikande mag gwenge kanyakla kod piny owacho mapacho kendi bende par ni wantiere nyaka gomenda masa moro jaket gatenge mano mar kedo kod midhiero makamagi wantiere gi midhiero mag Oula samoro midhiero maikelo gi masira mag apaya koka mano kantiere county ma Kisumo katiko mana kodi ka intiere county ma Kisumo kanyo Olivia pachi mogi kaluore gi thor wacho marudich makawuono gi paro mora kotendre kod somo e kinde ma nyithindo yepo e tam gi mar ariyo chakro odiochieng' makawuono de bedang erokamano paro mogik en mana wacho ni kaka wan jo Kenya wasetuak ka winjo paro mar jok mabe wan go twagni ni adiera wadwaro permanent solution higa ka higa waneno ka mon wacho ni gigege odhi gi pi to my occurrence mar last many years to adier kuonde mamoko flood issue osebedo addressed koro wanyalo bedo gi response sani to ahinya to dakwa oganda duto te obed government obed non-governmental organization ng'ata manyalo keto resource obed pamoja aparo ni nitie committee madil gi disaster each county
Komiti ni onego kaw tich obed piny mondo oriw oganda te ma wa discuss way forward mar permanent solution ma jo osewacho ni reclamation of land. Kaluwore gi kaka nyithindo yepo, wagombo mana kwayo ni jopuonj otem matek mondo tiek syllabus, kata dhi bedo gi changamoto kamano, kata dhi bedo matek to gitem matek. Erokamano ahinya kuom paro mabende isumo kintiere achiel kachiel e kaunti ma Kisumu. Bende erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro e twak ma kama. Jairus Owino, wachni mogik, pachi mogik otieko twak. Erokamano ahinya, to kendo gima damed wacho sani ni mana kaka nyaminwa bende osewacho, wakwayo ogandawa ma neno masira malich momako jowa kamae, wariuru lwedo county government, national government to gi jogo giwegi, wariu lwedo nyithindo dog sikul. To kawaparo matut ahinya ni permanent solution te maber mondo mi okony wach ni kik chak nuore, to kata ka masira no chako biro yudo ka wasei ikore. Mogik, nyithindo sani dhi sikul, gidwaro gik mopogore opogore. Jopuonjo tigi kanyakla gi jok miluongo ni jo health, public health officers. Gini e county government ka county government. Giti gi ng'i alwora ni, to alwora ni ben kama ber ka nyathi odhi mbele gi somo, to ka onge ang'oma inyalo tim mondo gi respond to gichwal wach ni mbele ne jok ma owinjore gi wach ni. Erokamano ahinya kuom paro mabende isumo. Jairus Maxwell, wachni mogik watieko. Katieko, aparo ni ing'en adieri ber. Aparo ni wach ma chal kamae mondo oyud adieri, nitie penjo achiel ma nyaka wapenjore. Penjore ni, is disaster mitigation a devolved function en tich ma katiba omiyo county government? To kapo ni mano en adier, kendo chako penjore ni kuom tich momi county government, bende osebedo, as the county government been facilitated enough to live up to that function? To kapo ni oyudore ni sirikal mamalo poko facilitate the county government to such an extent that they have the capacity to respond to disasters like this, then still we'll have to go back to the national government. Kendo wapenjo gi penjo matek kabisa. Kuom igni gite, maso bedo kwa timo, kawa bedo gi weche mag Oula. Ang'o musetime, tango matek, nikech kwa ng'iyo weche mag floods, ok en wach monjo chini pod wamanyo yadh okimi kata vaccine mar okimi monjo ni pod watemo pok wang'eyo. These are things that the solutions are out there. You know, they're as obvious as we want to see them. So where exactly is the problem? Kono kata kaponi wanyawacho ni mond jopinyo tem in their private capacities. The government owes these people, you know, an explanation. Because if you're paying taxes and things like disaster mitigation are being budgeted for, then where is the money going? Why are we still dealing with this year in, year out, yet we normally have an allocation for these things every year? So, and kawacho, I mean, kaneno gipacha, to en sirikal monego wasiem wange. Wasiem wang sirikal mamalo, mondo gingiswa ni tini ten tijinga. To pesa mar timo tijegi, umiyo nga itimo goda ngoma kod podji Oula yuero so many years into this I mean, flood phenomenon. Erokamano en kinde ka kinde, kata mana ok gwenge kata mana mag Nyanza kende, wantiere gi gwenge mopogore opogore pacho kende. Maxwell agoni erokamano kuom biro e twak in bende. Kanyakla kodi nyakorom ge jwangi mida goni erokamano kiny ma kawuono kaluwore kod ote ma bende ioro. Par ni doche ma kawuono jofwambo magwa biro bedo kwago turbina mag skunde mopogore opogore ma bende jonyuola osebedo ka jotie. Waneno ni chenro mar somo ahinya kinde ma bende nyithindo mago mag skunde mag primary gi secondary chako yanga odiche ma kawuono yaw sikunde e tam mar ariyo. Okang' ma kamano biro bedo nade? Par ni tam mar ariyo ma kamano nyithindo biro bedo e sikul kuom thuolo mano mar jumbe madiroma 14 kapok gidhi yueyo matin, mano mong'ere kaka half term, ma bende gibiro bedo ka gidhi chieng' tarik 29 mar dwe mar auchiel nyaka chieng' tarik 2 mano mar dwe mar 7. Bang' mano to gibiro bedo ka giloro mano chieng' tarik 12 mano mar dwe mar 8. Mano kata biro bedo ka ringo. Kata kamano diche ma kawuono bende stations mopogore opogore mag bus parks bende biro bedo kwa guni turbina hinya kindegi ma bende nitiere milome ni mafuta nyalo bedo ka medore.
bus pass to chalo nade, nengo medi koso nango. Duto te wabro bedo kwa kilo ni weche magwa manyien chakre migago sa achiel nyaka sa 3 mar okinyi. Koko mano anno kanyo ka oseromo sa 5 mar onyango ne gbini wateko chenro gi kanyero bende makilo wa giko mar twak okinyi makawuono. Erokamana nyana welo mabende nwantiere godo Jeras Owino, erokamana inya Maxwell Magawi, erokamana inya Kanyakla kod Olivia Akoth mabende nwantiere godo studio marwa e county ma Kisumu. Kiny bedo dochieng. Chenro makamano chako sa 12 mar okinyi gi sani koro walore do imbedi gi odiochienga maber. Nyinga Sharon Ong'aw.